tok tim schools itero pesa to nono ma iye yudo no joka education gi be lao pesa cha. Riwruogni mar elimu bora koro dwaro mondo mi piny owacho ka okang' mager ne jopuonj madongo ma pod choko omenda e tok chik, nono to gibiro chwalo ng'ur margi e nyim doho. Judith Omondi, Ramogi TV. En gino malit ahinya kaluwore ni thoth skunde ma bende ne otimne nonro ma kamago. Wang'eyo ni gin skunde mago mag piny owacho mayudore e counties mopogore opogore, obed mano ma Kaluo kaachiel kod gwenge mamoko. Chris, karwaki e twaka okinyi ma kawuono, en achiel kuom jokanyo mag elimu bora mane wanyalo wacho ni ne o participate e timo nonro ma kamano. To sani wang'eyo ni yawo skunde to jonyuol nitiere kama tek ahinya. Ang'o momiyo weche ma kamagi pod waneno, kata obedo ni sirikal ne osegoyo kuma ni ok obendo kata ok owinjo bed ni chulo omenda mora mora obed e skul mar piny owacho ahinya nyato e kinde ma nyathi donjo e skul ma kamano. Wanyalo wacho kod dhongere ni magi gin omenda michulo e yor chik kata omenda ma ok opuodhi michulo e skunde ma kamago. Chris. Erokamano Joyce, gima ber ahinya ne ani chuny nonro ni, aparo na ani chunye kabisa chako nyaka gikone. Gima nyalo wacho en jonyuol hinyre yore mang'eny. And Joyce kiparo kirango katiba article 43 article mawacho right, basic right, kidhi mbele birango article 53 mawuoyo about ratich nyathi wach somo. Kidhi mbele birango ratiro ma Children Act mawacho kaka ratiro ma nyathi onego bed protected. Kidhi mbele nitie chike mang'eny, Basic Education Act mano oket 2013 matayo ratiro ma nyathi. Kanyicho gigi timre nikech mibadhi mosodonjo i education, nikech kanyirango skul moro ni Madhari Nairobi, Madhari chajo 50,000 i admission. Bang admission nitie pes ma pod iduogo ichulo man ka. Ka koro kendo idhi mbele irango kaka MSHA chajo 15,000 to 20,000. Irangi kaka ichal e kaka ichaji. Kiso chajo 20,000 ichajo remedial ya klasa 1 nyaka 3 chajo 800 dwe ka dwe. Ichaki chajo ya klasa 4 nyaka 6 chajo 1,000 dwe ka dwe. Ichaki chajo ya klasa 7 nyaka 9 1,500. Iduogi chajo wa chiemo chajo 50 nyathi ka nyathi, nikech nyaka gichiemi skul kanyo ma kionge pes chiemo to kamidhi onge. To chiemo michamo ni en olayo motot madiyo nyaka nyithindo gi simoko. Kidhi iskunde mang'eny Joyce, area chaja 10,600 i admission. To pod pesa nitie moko michulo. Ibiro chulo remedial, ichulo exam, ichulo pesa mar BM teacher, ichaki chulo pesa mar exam. Koro kidhi nyaka Bondo Township Primary School chaja 10,000 for admission. Exaverian chaja 14,500. Mana admission to nitie pesa ma bodi chulo. Koro kanyo warango nono to wedo no nitie kuonde moko skunde moko ma kaponi nyathini odonjo higano, aonre ni nyathini donjo class 6 kata class 5 higani dweni, to inyalo chulo maktin na 40,000 kata 50,000 i public school. Koro nwarango ma en yo ma public utility obedo privatize. Koro nyathi ma gedi gintie the school okidhi school no, odhi rango school mabor mondo koro eko hakine mar education cha obed achieved. To jopuonj gi bende pesa gi onge kata account. Nadi wachi no school maintain account ni pesa ni okchoke makare, onyalo bedo audited kama. Kidhi mbele ok chiw receipt Joyce. Sama kiso chiw receipt, koro in as a head teacher, if finance your lifestyle to nyathi moro to we school. Koro gima nyo mako wa matek ahinya no. Chon nyathi no drop e class 8 to en gi certificate ma class 8. To sama weni ki drop e class 6, age ma nyathino orom nadi, doriem kata pikipiki, do kata tiyo house help okonyal. Nyathini kiweyo bowe school class 6, nyathini nego
inego ngimane nyaka chieng'. Nikech nyiwarango ka nyathi owuok donjo klas achiel, kinde ka kinde iyudo ka nitie nyathi kodhi klas ka klas. Kine isomo iyudo kuchako skul klas 5 o klas 1. Kudhi klas 2 to nitie jomodok ma odrop. Nikech either gituo ang'o gimoro timre ni. Ka koro iwuok klas 3 idhi 4 ng'ato dhi drop. Koro the problem mantie, waketo layers mege transition. Waketo from class 1 kidonjo e skul ichulo siling 15,000. Kidwa dhi i klas 6 in some schools go klas 7 kendo ichako ichulo 15,000 mar admission. Koro kin janyuol, nyathi ma janyuol onge gi yuto, to chances ni inyalo drop i klas 6 ni ng'eny. To kendo kiwuok ka bichopo mbele kendo ibiro mondo dhi kada klas 10 sani, chances ni dhi drop kendo nitie. Koro warango ga ni situation ma wantie gi nyithiwa, wadhi weyo nyithindo madhi weyo skul bedo mang'eny zaidi. Nikech piny mangima sani kirango, Joyce, nitie nyithindo 251 million 251 piny mangima ma kini skul kama weni. Onge ok nyal dhi skul nikech poverty case margi en onge pesa, sebeko gintie kama gidakie nitie lweny, or gibedo gimagi oketh kod pi. Nikech kata kirango kamoro Kano, nitie skunde 3 ma pon joriewre e skul achiel nikech flood ne oketho schools to pok ne olos. Koro irango ka wan gi nyithindo 251 million e piny mangima ma onge skul, to 78 ewi 100 ma nyithindogi ni Sub-Sahara Africa. Kibiro Kenya, wan gi close nyithindo 2.5 million ma onge skul nikech gik moketi barriers moketi mbele gigi. Koro warango mbele kama wadhiye ni namba ni nyalo medore, to komedre to koro future onge. Koro we are kowacho kizungu nu wakwalo future ma nyithindwa. Ka nyalo wacho maber en gima timre en we are stealing the future ma nyithiwa nikech mibadhi ma wayie. Nikech gima timre, Joyce, en an asogo mbaka kapok atimo nonro ni, nakawo time badhi i office county director of education ma Kisumu bago kode mbaka bapimo ni, to wacho na kata en onge kako nyalo timo. To kwano na skunda 12 ma Kisumu mabendo tamo wange nikech jo TSC ema transfer deploy teachers, to TSC koso kelo jogi to jogi loko kodgi ohala. Koro ja Ministry of Education cha kata iwacha ng'o to wachni ok winj. Koro kama wantie en mibadhi orocho ngima nyithindo, kata mana schools monego framework oversight monego supervise somo, kaka the quality assurance, the council ma quality assurance ma onego bed ni keti chik kaka katiba no keto mondo supervise gima timore school, mano sirkali okupoko keto. Koro supervision mar somo kod gik matimore school maricho no piny zaidi. Kidhi mbele yudo no onego wabed go gima iluongo no county education board ma supervise sub-county education board to jogo supervise schools education board. Joyce, nitie schools ka chere wacho ni onego bedi board mak ng'eng ne higni 6. Ngiso ni tam achiel ma board en higni 3. Nitie jomo so bedi board ni moloko school margi, gichiemo gi jogi to gin e gima gichiwo protection. Koro board ni is a problem. Aye gima lich ahinya, Kenya government also fail jo Kenya, nitie Kenya. Nikech nono wabedi giluongo National Education Board ema supervise County Education Board. To Kenya kanende the former minister Matiang'i goal this band National Education Board. Poko chuog moro. Sama yonge gi National Education Board, nyiso ni kata mana County Education Board ma exist gi, kata mana school board ma exist gi, gionge accountability mechanism, nyiso ni okagi exist legally. Koro gigi makelo weakness kaka wanyalo supervise schooling, nikech koro en free for all. Ikaw mari ti yako okikea kana nyathi ng'ato we school, kana nyathi ng'ato be odhi somo. Nikech kok nyathi no somo ok nyalo bedo dhano. Kata in misari japuonjni, kok ni somo ng'ato noloro ni dak ibedo japuonj.
to nyithindo mariek ma ai family ma Nyasaye kogwedho ema bedo victim. Ka gisebedo victim to gidrop school koro bedo abodha nikech koriembi school nokigolo tuition oket mandatory nyaka weekend. Kodo koriembi school nokitimo tuition to joweteni dhi mbele, school become abodha. Kiyweyo dala 1 week to idag dani dhi wacho ni akwara otamowa dhi timie rangi tich Nairobi dipokwa chiemo iso dhi Nairobi, nyakwara dhi tedie dipokwa. Koro in kaka nyathi manyako kech kata data ma nyithindo mawe school gi nyithindo manyiri namba gi omedre go zaidi, to kono wafeel ni koro sa mwadhiye ni nyithindo manyiri nyalo bedo ta ngima gi nyalo rochre chon, to ginyalo bedo ni gidhi katedo chon, to koro society bedo maonge. Mane ya wafia Joyce emomene wafeel no watumie nonro mondo wagoyo mbakani wanen to wadhi kanye kaka jo Kenya. Erokamano. Chokanyo makare ahinya kendo ang'e ni Volan kaachiel kod Ada bende nitiere kod wach ma ginyalo gombo medo kotudore kod skunde mopogore opogore masani koro kawo omenda mathoth ahinya kuom jonyuol ahinya te kinde gi meya skunde ka nitiere